Bas hapa tuko na Kelly Jakomala. Kelly Jakomala is an artist. I don't know whether gospel artist or Anglo artist. Whichever the case. Whichever the case, artist is an artist. Yes. Lakini yeye pia ni pianist, ni keyboardist. Sasa atatuchezea ngoma fulani hapa, lakini kwanza kabisa unaenda pale YouTube yake, unamsupport. YouTube unajiita Kelly Jakomala. Kelly Jakomala. Uko kwa Facebook pia, si ndio? Of course. Wakufollow na TikTok. Pia iko. Uko TikTok? Niko TikTok. Aya. Sasa nataka utuchezee hizi za nini? Inaita aje? Hizi za zilizopendwa. Zilizopendwa. Oh, sawa. Amanyo. Ana manyo. Amanyo. Zilizopendwa. Dinga danga dondo. Anda kadongo denga dero. Kelly Jakomala kadonga dondo. Kadongo no denga dendo. Dorarere. Wapi yule waluoyo? Lua the wire. Kelly. Manyo. Ana manyo. Angama manyo. Ana manyo. Ne banka nyoto dina. Madwa lo suparo dino. Ilo suparo dila. Amanyo. Ana manyo. Amanyo. Ana manyo. Otus. Javas. Otus. Nene kicha. Amayo. Ana mayo. Kaso dene. Aya gona morinia. Wapi makofi yake? Aya. Kajumapili oseko chopo kora diki sula sumbi agoyo ni oriti. Deng tung. Woo! Deng tung. Woo! Kelly Jakomala. Kelly Jakomala. So tuseme eti mtu akikuchukua unaweza mpigia keyboard. Kama msanii akuchukue tu. Anichukue tu kama msanii. Tena free of charge. Free of charge. Okay. Free of charge. Huyu anaitwa Kelly Jakomala. Kama uko hapa no labda unatafuta yule ambaye anaweza kuwa your keyboardist, pianist. Chenye tumegundua hapa kwa music industry hakuna wale ambao wanaringa kama wale wa pianist, yani wa pianist. Wanaringa bwana. Keyboardist. Wanaringa ukipikanye, wanaenda wapi? Wanaringa kama huyu. Mimi naringa. Otus Jawas. Aya, nyadundo lepi maneno wako gachimwa wanigides. Kitigie maneno na. Weche ndiragoje. Kitwado waya no githo kwanza toko weduo we. Nyadundo lepi, dundo ding dong ding. Kadundo ding dong. Analuoga we. Iningeni unuluo waya. Analuoga we. Anange mari. Nyadundo simbi maniero loroga chingma wangidet. Wanyake beat. Ma ka ilungo ni OJ studio ko OJ. Kikigo ga OJ no. No J studio. No. OJ studio. No kai no J studio OJ, tano OJ. OJ family. Oh, OJ family. Koro J studio.
Tuko hapa OJ Studios. Watu wanasema eti Omari unatoa parody. Parodies zinatoka huku. Sasa huyu ndo Othus Jawash. Huyu ndo producer sasa. Producer. Yeye pia ako YouTube, unaweza enda pale YouTube yake umsupport. Sero noa Jogo negi mon to por sero ka e pap tindo no kore Jogo negi mon gibiro sero noa Kelly Jakomala, Kelly. Ni jogo negi mon to por sero ka. Papka en kisera. Basi negi Jogo negi mon to por sero ka. Papka en kisera. Jogo negi Mon gibiro sero ka Papka en kise yawa Jogo negi Mon to por sero ka Papka en kise Jogo negi Mon to por sero ka Jogo negi mon negi Kuri wajini Jogo negi mon negi to por sero ka por sero mekwa unikodi ki beats gero kwa jawa choria ni Jogo negi mon negi to por sero mekwa Jogo negi mon negi to por sero Jogo negi mon negi to por sero moko Papka en kisera Niguino Iura Ayudi Jogo negi Aya Jogo negi mon negi to por sero mon moko Papka en kisera Jogo negi mon negi to por sero moko Papka en kisera Wala suero ronge Koro oturi mi wawaya Jogo negi mon negi to por sero mon moko Papka en kisera Jogo negi mon to por sero mon moko Papka en kisera Koro kazi cha usito chako na mta Koro kani warwa medo Ni yawa na tugoragi banji wuri na atugoragi banji wuri Odega na ngobego ni Bidi tuwa pagoti kete tugo Aiwa zoya Rodo migiri la yogo tikete tugo Toka rodo migiri la yogo tikete chore Rodo migiri la yogo tikete chore Ino mi Ochako mi osiari kuodogo tikete chore Mano tiketo gino Mano tiketo gino Ina nuki kete kama Kopo ni kete kama nukeli Mano tuwa keto gino Oningo berea Iketi Migiri la yogo tikete chore Bikai na imadi kama Kono niya Atugo rabi banyo Kuro nato ni chore toraji Atugo rabi banyo Kuro nato ya kwere chore
Tugora gi banyo ur ng'ato akweri chode. Ni ruth migi ilayo go tikete chode. Ruth migi ilayo go tikete chode. Ochako miyo si atibetu go tiso e chode. Ochako miyo si atibetu go tiso e chode. Kore wa practice nene. Jogo ne gin gi mon gi to kod solo mon moko. Papka en kisera. Jogo ne gin gi mon gi to kod sero mon moko. Papka en kisera. Jogo ne gin gi mon gi to kod sero mon moko. Papka en kisera. Na tugora gi banyo ur ng'ato na kweri chode. Tugora gi banyo ur ng'ato na kweri chode. Asa kiwa no pohi. To kigole korote. Kaki chake chaka. Wakini nus. Jogo negi mon gi to pod gi sero mon moko. Bas. Line me yakimia matin. Line yakamamili matin tu ne. Tugora gi banyo ur ng'ato na kweri chode. Tugora gi banyo ur ng'ato na kweri chode. Ni gutumiwa gineno goti sore chode. Gutumigi ilayo goti sore chode. Ochako miyo si atibetu goti sore chode. Ale, tome chimo mwana mwadwe. Imo kena. Elmano sito. Domeno sito kade. Jehovah King. No. Onigewanya uwinja kako dhilo. Ilikuwa ni YouTube. Kako wejema no ade vija kako mono kore kelos wae. You can just say. Record tu manyaka. Mondo wamanye lines. Magi luongo ne behind the scene. Kami yao ani itoe. Wana wetu bora imo. Waimu nyaka loso mtoka chipingi mkuu. Makinje ni akaka loso kacho. Kede makinje ne. Jibok walo lwete. Ngani lando kae manade. Eka kavo calls. Sipile baroga. Sipile baroga.
Ne bwana ne wakelo gichilungo ne Jehovah Kings pado dino biro koro keep tuned. Iluongo re Omari Nash, wan kanyo gikeli Jakomala, wan kanyo gikeli Jakomala, wabiro kanyo masiria sawa.